En achiel kuom chenro gi kuma timo tek ahinya kawuono to nikech chuno ni nyaka chako dagi kwayo ng'uono Mheshimiwa Mariam Atieno Abeid nyoro nonego bede chenro mari mar Rameny County kaka nolando ni kata kamano ng'uono kodwa gik mok nyal geng' nomiyo chenro no kobedo kamano. Kata kamano jo manyien entiere chenro achiel nero Rameny County chakore saa 2 mar odhiambo chieng' wuok tich jo manyien. Kawuono ni en wendowa e kuku mar wach live kamigoye mbaka gi josiasa maonge luoro kada chiel weche thoth mokalo Kisumu County ofula mano bedo kairi nyoro iloso Kisumu County drainage iloso kata kamano wendo ka pino chako dogo mol kendo molo chutho telo mar yaka joma mine telo mar wuod kama entiere dinadi molo chutho weche giki mag demolition kuno mano maki barua mano ndiko da gis acting city manager ang'o matimre Kisumu County japiny wacho gokinyi radio ni Aaron macha chalo mana propaganda migo gi jo county to jo county to wacho ni maka cartels mane biro mondo mikel ng'anyo e Kisumu County kairi kachiel kod en kod gi lake mar biro tayo Kaloleni ward oromo telo kosokoromo live e kuku mar wach nyinga en Aaron Otieno. Mheshimiwa even ade Kenya teri nadi Kisumu teri nadi Kaloleni teri nadi Kisumu wachino ber yes gore fadhire wangiyo go lakini molo jomoro duto ngima maduong okay amor ni ng'eyo ni gore to dhi seche moko nyalo wacho ni amok jaluore ga ng'eyo wach mar gore to dhi niri nanyisi ga pile ni mama na jaluo yes and onyola mo bedo raised in Kaloleni and the people who brought me up are part of my mother's family where people was pero ngegi makiagi dholuo okay mi nge dholuo malongo te kabisa okay sawa kikwana malach angno bedo samoro jo kabila japiny no chungi weche mathoth ahinya ka giwacho ni nitiere kuno moko mane ogo X ni bro bedo kimugo Kisumu County wege kumag Nyamlori ne nitiere area mar Kibuye ka gine udi manoger but Catholic Church ande kachielo koda ka gi ilongo gi ni bookshop corridor kiwuok roundabout mag Kisumu Boys kedhe Tumaini Kisumu Boys kaje chande ng'ato penjo ni iparo ni ang'o manotimore jo county wacho ni maka cartels mind buogo japiny mono mu Kisumu to jo Kisumu to wacho ni mago jo county goyo PR nikech no ka piny koro bago gi iparo nang'o kaka japiny kendo kaka jatelo an chunya parona ni with the demolition ma governor timo nitiere jomoko mor gi governor an nyocha wacho ni kaka nyawacho ni nyoro show amenyoro ni an personally as a leader I'm happy with the restructuring our town mondo we meet the international standards of an international city but and Mara Manani or team gain an organized manner in a humane way where he gets to talk or dialogue gi jopiny kapoko mugo kamoro ogoko jopiny mbaka public participation where there's need compensate people before you mow down the building but kawa wacho barua manyoro wabende barua no nyobogo nikech nyewa nene mane WhatsApp it was circulating on WhatsApp ni Garissa Lodge was marked to go down moko milongo Nyamlori go eko ai bangi matinto waneno barup city manager Mr. Balawanga bende ka circulate ni it is not accurate koro an gi paro mara chunya paro na ni nitiere joma ok mor gi cartel walungo gi ni cartel joma neno uso kunde mano bedo grabbed koro they are going above and beyond to make sure neither can thwart the governor's effort. Dilal ne dana moro ki wacho thwart governor's effort. Chenro mar governor mag kao lo mane katelo kao mo uso niji. Nikech katende gi kikipa ni gin joma shal koda kata kodi. Gin joma teko gi ng'eny. Mani offices madongo. Koro nyaka gigo governor lwen. Mheshimiwa ng'ato biro penjo ni iwacho barupe ariyo. Ni nitiere barua mane wacho ni kuonde gido muki to kod mano duogo pingo wachi ni kendo nitiere wach moro ma ng'ato nyondiko e WhatsApp mogo pichni mag Garissa Lodge buildings ni wacho gieki nigi bedo marked nigi zidown machiel kuom jadini na moro Muslim nyogocho na kwa Garissa Lodge kapenja to kawan poka duoke podwa nono to city manager bendo issue barua ni mano miriambo nyok gi mak kundego koro me chunywa parona ni gin cartel mago governor Madam Mariam ng'ato biro penjo mondo mi ng'ato wuogoko
magiko X e Kisumu kuma lach ne rugo tieno onge ngama no neno onge police mora mora moneno onge jakanyo mora mora moneno onge japiny mora mora moneno bende ochala dieri nikech samoro jopiny neno to giko noyo maka jo county ema timo gije chande bende gima wanya timre Kisumu ma jopiny ok oneno sama nigo gi X gotieno wan gi curfew wan gi curfew to nyakingeni propaganda man cartel oingo samoro kata sirikal nikech cartel tiyo in a very coordinated manner tingeni ji bende nitie mobiro madwa chung ma bende gibiro mana ni gidwa golo governor emo kelo gi koro golo part of golo governor en mondo governor onene nyim jopiny ni governor okti kata governor hinyo jopiny koro cartel ma coordinated to gi jo UDA ma bendo infiltrate Luo Nyanza kata mana stage kanyo kata Kisumu nyaka Kaloleni wa nothing is impossible. Mheshimiwa wach moro mokanyalo weyo keto tax mondo miler kiwacho wach joma moko bende machako donjo era diri ma un godo manyalo tudo joma moko koda gik mitimo gi japiny moro bende wacho ni oyo maeri en telo mar Kisumu County mamuko ji gotieno ema samoro goyo PR tugo kod paro mar japiny. Wabro neno hapo nen jo county matugo kodwa PR and that mano nyalo bet kalit ndi nikech muko gir ngato migo piny en gima lit ma jomoko dere mag sum koro adwani abed gi geno ni Professor Peter Nyang'nyong'o ok nyal yie ni mondo tug emotions mag ji ni gi mark kamoro for demolition kendo gichako gi wacho ni ok gi mark mano di bed malit muko Kisumu to kondo mano muko mokwongo poko ger chiel kuom gen kaka Kibuye yo ma seche moko itimo godo gigieki wacho ni pach japiny okawo sirikal wacho ni gikawo paro mar japiny asto moloyo chutho ka wang'iyo gik moko gi kama kodwa chope sanieri japiny moro bro puonjane ni to ere kuma ne beno chike itwa wachike ito ne gige kuma samoro sirikal nyiso ni ber mondo mine timne piny koso penjo wato japiny nyako noyo wano kodwa daraka wano doro gima kama ire mokwongo kachielo kod wach mar muko Kisumu muko gotieno ang'o minyalo wache hold that thought live chendo mari mar kuku mar wache Maikai Mariam Atieno Abeid unyisa ni Haron gima timre Kisumu County chal ka gima cartels moko mwacho ni ok chal kode bino ok chal koda ema mako telo mar Governor Peter Nyang'nyong'o kendo dwaro mondo mi othir omor koda gimuko Kisumu gotieno omor koda giwachi ne romane wada timo maeri ma japiny ok kawo pache koso ang'o matimore kun mano simuke Kisumu County kaeri mapoko kete tim kar chako gerogi mago to wachi ang'o live e kuku mar wach Mikai Mariam Atieno Abeid mor gi muko mitimo gotieno koso ok mor gi muko mitimo gotieno tim muko openly nikech kain gima owinjore kendo ni kare ni ng'ato gede sewer line ng'ato usolo mobedo grabbed muke gotieno ka waneni wan Afrika mawageno ni gik mitimo gotieno gin juok koro mukwa kidwa muko gimoro ting'eni en gimonego muki ni sewer line muke godiochieng' ka ji neno muko gotieno no emomiyo ji affiliate gik mimuko go gi rach nitiere achiel kuom gik ma sani timore wacho ni wuod mari nitiere kuonde moko ma samoro gimoko pok odhi e kare ok ang'eyo ni ang'o ma pok osedhi kare wuod mari nitie kama osemuk kawo paro mar japiny koso japiny iluonga mondo mi kawo pache to onge ok nyalo yudore wuod mara ji oywak kabisa to malit na moloyo kamoro amora gin jochiro yani chiro Kibuye oting'o ji mang'eny mana kaka nyawacho wach mar SMS to gin joma they live from hand to mouth which happens to be the majority of jodak mang'eny Kenya wakae koro pod ywaka ne governor nino wacho ni dwe mar auchiel oduoko ji to dwe mar auchiel bende waneno ka wachiko kiwuothe ground kata to tich bende pok obedo machiegni koro wan walamo mana Nyasaye ni obed ni governor nigi plan mar kako odwa konyo jo Kibuye to kapo katiko wach jo Kibuye wadwaro ni going forward gima notimre Kibuye kik chak timre kendo ang'o manotimore muko in a very inhumane ruthless manner kaka notime dongene gitamore wuok kana osemigi notice koso ingani wan Africa we believe in dialogue dialogue en wach maka nitiere wach moro mesa to ji bet piny to ji wuoyo
okadwa believe ni jo Kibuye no tamore bet gi governor piny mondo gi yud solution nikech an kata seche na mawuotho kasero kura mara ma 2022 chiro to wach ma yudo ma en consistent ma okay mana nyako wuoyo go okay kave corona market kata joma pod odong e chiro what is magi ma consistent gi joma ni e chiro kanyote gi yogo public transparent public participation. Yudo ka ng'eny gi wacho ni ok ne ginyal tamore ni mondo governor kik muk chiro kane en gima dhi kelo ber but gima lit ne gini ne onge proper public participation motimore na transparent manner. Gineno ka gima jomoko mana matin mar affiliated gi leadership ma wan godo sani ema no wuogo to ter to gin koro omuk gi amuka ruthlessly. Koro bende wadwa kwayo governor kaka opinion leaders even outside my candidature ni wan wahere to was supported but oye kuom ng'wono ma Nyasaye o engage jopiny in a transparent manner. Kama ibeti governor Anyang' Nyong'o sitiyo mbe ne jopiny ko support okorachruok mak mana ni we are worried nikech ndalo dhi koro wadwa mana ni wamiye benefit of doubt nikech nowacho ni nitiere gik mano promise wa ni boro timore within his first term in office and since term in office pokoro pod en around is it a year I think we wageno ni gigi boro timore and one of them we are setting our eyes on and what you do here. Scorecard mar governor Anyang' Nyong'o 0 to 10 inyalo keto kanya? Anyalo keto 5 kata 6. 5 kata 6. Iwacho ni dwa chung mondo medhi Mancom 2022. Achiel kuom gik misego godo Kisumu County en assembly poko tio maber ahinya. Kochakre MCA mari, imori kaka MCA mari osetiyo ne japiny chwalo ywak margi e assembly koso kimor godo. Hold that thought live e chendo mari mar kuku mar wacha ka oyo mara mokwongo nyadende Mariam Atieno Abeid anyalo pimo godo koda gi sigana ero mantiere bukno ero mar The River and the Source manogo sigana mar akoko nyakuno ero manitiyo mateka nyaka ni wuok e kor piny e kor gweng ka kumora mora manodhiye nowacho identity mare kana wacho ni an nyar kairi mano meno kawe kaka nyako manyare nyadhi machiemo rachiel ka bugno ne rumo ni pimo ne nyalo bet komno e biyo tapin to lele wuoro koso koromo bang'ire machoka ndero mari mar chenro mari mar kuku mar wach. Live chendo mari mar kuku mar wach tipachiel kende Lolwe TV Gini en maro waloso kaire weche gi ekip matimre Kisumu County malocho to weche mag siasa dongruok maka kachande kachiel to koda ka ging'iyo telo nero manyime live chendo mari achiel kende kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa nawe kama na penye wero ni to kaing'iyo kaka County Assembly mag Kisumu City inachiel kuom jogi kuma nyiso dwaro margi mondo midhi Mancom ni mar MCA mar Kaloleni Ward. Bende gisitiyo ni yo makare ywak mar japiny ni samoro wasaito la Kisumu County pok gitiyo kwanza the current lot pok gitiyo ng'eny gi are either give self interest margi or they are worried about their re-election koro yudo ka they forget ni gimomiyo gine county kanyo en mondo gingi interest mar the people yudo ka samoro ng'ato ni kanyo to nong'iyo mana ni kapingo governor to kinyo kana yudo ticket mar ODM ng'ato be ng'iyo mana ni ang'o manyalo yudo madang keta book maber gi joma gitiyo go e county kanyo ng'eny gi wigi will ni gin kanyo to serve the interest of the people. That is my opinion. Ng'ato buru penjo mheshimiwa ni ka eng'iyo giwacho ni MCs mag Kisumu masego godo mbaka kairi giwacho ni giloko mana yo magikolo godo gik moko mar dhigo koko e pap chande gikolo mondo bisane gigo mbaka kod serikal. Dibeni mano kenya ber ma jopiny dwaro uno kunene kamano anto kanene kamano to abende oka support koko gima ber mano se wuok e koko onge but I follow kata ka gin county assembly kanyo iyudo ka chiel ari adek ema bold manyalo challenge kata bill moro kanie floor kata manyalo challenge the high authority and challenging high authority should not okonego bedni tiende ni tayo high authority. There is a luoro ng'ato main jo kizungu luongo ni respect ai nitie fear to ng'eny gi aneno ka gin mana gi fear. Governor marwa en ng'amo somo and I believe he believes ogeno in dialogue
and ong'eni however big you are jopiny nyaka wuo kodi to ka jopiny wuo kodi ok translate to achaya but ng'eny ji ogoluore gilokore jokwaya ka gin kodwa pap koni to giwang'ore to ka gidok kuma gine gi governor to koro gin mana MCA mari inyalo keto kar kanyo sitiyo ne jopiny e makare osechwalo ywak maru e makare koso MCA mara osetemo nikech kaka ing'eyo osebet kanyo for a long time ma bende en current chief whip to ane gi ng'iyo mara aneno mana ni kamare moro matin monyalo bedogo gin jogo moluore nikech ing'e ni bedo ni en chief whip bedo bende she is a political senior kanyo koro bende ofise kanyo yudo kanyako bede gi jomoko ma jolwedo makonye chunya ma parona ni jok moluore gi samoro ok miye the accurate picture mane ground Mheshimiwa ng'ato bro penjo ni ng'at mang'i kata ng'at mawinji ichalo ng'ama kizungu luongo ni bedo careful gik mowacho kuom sirikal mar governor to kod ng'at ma itiyo godo iluor wacha di nikech samoro dhi gwarore kod ng'ato koso gik mowacho gin adieri e ground na adieri MCA mari tiyo na jopiny e yo makare kendo jok moluore ma samoro ni kod ng'ikruok onge gima luoro onge gima luoro nikech onge gima illegal matime wacho the my truth mak mana ni kawacho ni MCA mara jomoluore ok miye the reality mane ground that is exactly what I mean ichungi do manyo piny ano miwuok ok mar manyo piny awuok oko mar manyo piny Haran nikech aneno ka mama samoro nyalo dwaro kaw yweyo to an machiegni gi jopiny tawinjo ywak jopiny to wodwa ng'eny gi gin joma iluongo ni jokizungu wacho ni underprivileged families and nan ng'atno for a very long time okoch ne nitie kama dwa beti but I'd say I'm on the right direction tiwacho ni ka Nyasaye uplift matin kik wi wil gi kumia to the best way ma wi ok wil go gi kumia en dok kumia mondo uplift ti to ano ka believe in tokenism where ikaw kata siling 500 ti miyo ng'ato okimiyo piny mogo yi ano okamiyo piny mogo aonge mogo mimiyo ji but I believe ni nitiere yore mankech kata kamiyo siling 200 sani Haran aito ichaki nena kendo after dweche auchiel biro konyi gang'o to kapo ni ane office tang'eni nitiere soft loans mas mama mboga nyalo yudo mondo ojeng godo hande ang'eni anyalo loso mondo jo boda boda oyud card mar thiethruok makata onge pesa to donjo hospital ma onge pesa ang'eni anyalo loso mondo jo boda boda oyud affordable way mag yudo pikipiki mondo ging'e kodesha pikipiki I feel ni mano bro konyo gi molo ka wuotho ka pogo gi kata 500 kata lofa koro an ok believe in tokenism I believe chungo ng'ato to chungo ng'ato gi joma chal kodwa samoro ok yot from your pocket but kibet office sirikal you can make policies manyalo konyo e chungo jopiny and one of the policies that maparo sani en kaka Nubian ge kata part of Polivio kamadake Kaloleni nyan corona market godhiambo sani be akalo kanyo pinyo ketho gik moko mar drainage to magi gin gik matimore nikech sama sirikal identify gimoro ni dwa timo to joma bed kata joma yudo tender samoro gin joma are not necessarily qualified but gin joka kickback kande koro ka ane county for example as I speak geto kadwa wundo japiny ni ka ane county to nikina lose drainage within 2 weeks it is not doable, it's not realistic nikech kidwa loso gimoro to nyakitere county ma county go etik gima nyalo time na make sure ni county omiyo ng'ato contract ni loss drainage ni ko loso drainage no kaka matimre Nubian molosore marach makoro okelo mana disaster cha they have to compensate those people mabeta low mabete book that way sasa ng'ato front ng'ato ni engineering any is the most abused title of all time makata ng'ato ni mana ge certificate from a vocational college in Europe they call themselves engineers koro serikal oketo chik niki kelo ko ng'ato bid as an engineer if you do a shoddy job you will be penalized and the government will be liable kagino kelo kagima nyotimore nyoro manyewaneno cha
kapo nono gik matimore mano ne nyoro kane chak dog timre kendo to boro wacho ni en wuon kodonje kom no ero to bono ni mago iluongo engineers mao matiyo gi mondo mi ket gi tesre giwacho ne japiny to pesa mar japiny gitiyo godo e yo machal nade. Owacho ni Haron oneno ka gima chal ni MCA man Nasani eri Mheshimiwa Priska dwadhi dala mondo mi odhi biro mondo mi en wuon okaw wuoche mare mondo mi bendi mate to ponono ni Mheshimiwa ok dhi dala obiro biro chung kendo koso ko bichung ponono ko dhi dala kaponono ko dhi dala to I believe ni Mama Priska is about women empowerment to siasa uken chuki abenda biro chunga mondo koro wawene jopiny koro jopiny mo decide ni mama nyocho ringo kodwa maber wadwa duoke kagi duoko mama to Yesu e ruoth. Mheshimiwa seche ma ng'ato dwani mondo mi okaw nyako dak gode ot nyadak samori luongi ga weekend moro tineno ka kotedo kuon kanyero samori luonge ineno ka go dasta gene samori luonge ineno kaka onyalo duokre gi jonyuol bende yo makare kata bed ni un joma sani to mano ukuyie godo ne keto ng'ate ratil japiny penyo ne bende Kaloleni oseneno gimoro mitimo kata matin mari koni oyo Mariam oromo nyar Kisera waketi e komdak hotelno okadwa pakora kenda kajanyo kongo but ki wuotho Kaloleni asetemo believe ni ki yudo jogo kura kata jodak ma Kaloleni ma genuine gibro nyisi ni gin bende magidhira Mariam mama oroma to nikech yudo kana pimo nini last Nubian then nitiere darkness in fact almost the entire world security light onge kore doka gutieno ikoji imaji sim joma usendara jogulodo ma jongada lot bendo kinyal bet kata nyaka sadek koro watch lighting ni asetemo Nubian liel arina first foliel Kaloleni malogi piny liel. In fact kidhi Nubian taka nigilonga ni Mama Miradi yani mancha inso gino kadwa nyingino because it reminds me of yes men majo UDA but I've tried to kata other than mano yani nyitino manyiri masomo under Mariam Abedi Foundation to an kaka ngamano oyudo nyathika ni school eko chakodoko somo. I understand the value of education and I know if you truly want to empower somebody give them education. Mheshimiwa ponono ni ngato wacho ni lweti mor kata in gode lweti inyalo tiyo na jopiny kata kionge siasa wacho ni ketho ji dongi di kethori e kom kora afadhali tine jopiny kokine kom atelo siasa okapar ka ketho ngato siasa nyingi racha sasa chalo ba me idongi nitiere mon moko ma uso konge ba to kok ni nyuolo rija chode kata jatimbe majore to uchuni nyaki use bano mondo yud pesa to ko uso to gudhi mbodhi yodi to kani nyuolo rija jore lakini popoka neno ma ana to kono nyuolo rija njore to nena njore to kani nyuolo rikata in ngama ni gi principles magi to in go makata in kanya mane that is what I believe and I don't think in siasa can really compromise a good person. Ngama nok ber to pando bring the badness oko rata gino koro heighten mana rach neno okay ngato buru penjo Mheshimiwa ni to seche miwacho maere gigo komisatimo wacho pon neno regi eki ang'o mikete mesa mari mapeka henya miwacho ni oyo adieri samoro Mheshimiwa Priska pod biro kato kobi adieri satimo moko but feel ni nyaki bedi e komni eri ang'o madiri mapeka henya madira mapeka inyagi manifesto mara machunya gombo na ni monda team ne jopiny kata magombo no bede ward wakata to gi supporters maga mabende wachono wani wamor gi kaka ikonyo watu podionge kom koro our feel ni kinyalo bede kom sirikal to inyalo konyo wa moloyo okay ma onge mari moro mara moro madanga wachi to malicho onge haran party mira ni mido chungodo anta njaudien ananya Raila Odinga okay mane makata gore to dhire mane yie kanyo okiji makawoni ere boke mar Daily Nation aparo ne wacho ni ODM dwaro mondo mi kik tero ganda ni dhi yiero mar party leaders e korgweng kuonde gi mag leaders mane korgweng ka kata kamano gitimbiro ni consensus mana mar yierruok pachi wacho ne mane pacha paroni nikech rules mawan go mag tuo mobiro marach mar covid ni to ge gliero go jabeduga gi yuarruok mang'eny koro ng'eni party en chalot one jo ODM wachalo we are a family and in a family everybody will not be happy
to you still accommodate them. Yes. Koro ka our party leader men baba neno ni mondo consensus no will do us better. Yes. Kaka nyithinde to ot ka ot nigi wuongo mani jo modong kelo opinion but wuono tema decide gima timore. Wodwa ni baba wa en baba Raila Odinga. Koro ka baba feel ni consensus is the way to go. I don't think any issue with that. Okay. Because for me to be an ODM Yes. person, it means I believe in Raila Odinga. Na puonjo kizungu matin. Kizungu kawacho ni paraphrasing. Yo mheshimiwa temwa chalni an baba ukapingi kawacho ni left to left kuko ni right to en right. Punono ni 2022 September. Okine MCA Makaruleni. Ide timona. Yo pinyo kumikura. Kato pinyo komi kura takao manane Nyasaye no kochano. Yes. Wawachoga ne inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. In miyo makedo ne ratiro gi kuma joma mine kachiel gi mine gi kuma nyiri mowuok e skul ma samoro no chwanyore. Gidok e skul joma nyien. King'iyo kamera ne ter. Los gi nyathi mang'iye Kenya mangima. Nyathi manyako. Yes. Koso duto. Ana gima dwa na nyis nyithindo madok e skul. Sana nyithindo manyiri. So weuru wewe joma chuo keto future maru. Nikech joma chuo they come to take. After they take they go. But you carry the shame that is now called teenage pregnancies. Okay. So some drop out of school, yonge gi any job skill, yonge gi proper education, nyathini mibro nyuolo no begi avadu mibo ade ngima ne onge. Koro nyithindo manyiri somuru weuru tama. Jo Kaloleni ward neni sanieri tire mawacho ni oyo nyadendi Mariam owere gi gini ok nyal ngato ngito wacho ni Mariam nyalo adhi miyo kura na mondo miyo dhiyo ngato bende chuntu koni oyo podo kete ratil mar telo los gi Kaloleni ward. Kaloleni ward ungeya Kaloleni Sharimoe ward ungeya Nyaru sego piny maber jo piny bendo senior section maber anadwa mana na wacho ni wang ni kikwago kura gi iwa to wang ni mondo wavete leaders mabi